Somo County. Jopuonjre manyocha otimo penj mar klas 12 KCSE skund sekondar ma Oruba e kaunti ma Migori ne obago ng'anyo nyaka e apisi mag migawo mar somo e kaunti no ka giywak ni ok girwako duoko ma giyudo e penjno endo. Minded mag jopuonjre 76 mag skund no yudo grade mar D kod E, gino ma giwacho ni omako gi buok maduong'. E seche moko kuom jopuonjre nyiso morgi kuom duoko maber mar penjo ma kata 12 mar higa 2013. Moko kuom jopuonjre e kaunti ma Migori ko chuny gi lit bang' yudo duoko mapiny. Jopuonjre mane otimo penj e skund sekondar ma yawuoyi mar Oruba e sab-kaunti ma Suna West gin moko kuom jopuonjrego ma bende koro ok mor kod duoko mar pinyni. Higa ang'wen janyuol chulo ni school fees to bang' iya gi D-. D- itero kanye, idhi dogo tich kanye. Kwan iseyudo E, English yudo E, Kiswahili yudo E, ni dhi timo ang'o? Nyiswa gimunyalo timnwa gimunyalo timonwa. Wainyore, jonyuol be inyore. Wan papers wa kinya ng'igi kendo. Ng'igi mondo wayud duoko ma kaber. To waduoke kata kawuono ka kiny piny pokoro wayud duoko wa. Asebedo ka perform below C plain pok na yudoga for sure. Sani makoro ni school bedo change to boys ni. Diere mane wan gi mix, te mane watero ji university. Ni kaka nyoro koro kaka wasomo ya migo wane kuono mapoko dwaro ne. Ni kuono koro emo wayudo diwate. Jopuonje gi ne obago ng'anyo mar nyiso ich wang' margi nyaka apisno mar direkta ma ochwechego mag somo e kaunti ma Migori ka giramo ni duoko mar penj ma giyudo ok nyisi gima ne gigeno. Pre-mock na yudo C plain, mock was C+, post-mock was B-. Masani target na kang'iyo kalure gi internals man watimo, nabedo ka improve. Sani na aim B+, maka duogo sani ayudo D+, makia. Subject masebedo ka perform D zote. Gino buogowa, jothurwa. Ginie, nitie kaka wapare, wan kaka ncho ng'eye, ne wadhi tero ji mang'eny university. Japuonj maduong' mar skund sekondari ma Oruba Thomas Obunga ne wacho ni duoko no to ni piny ka ipimo kod mane gigeno. Kata kamano, gidhi bedo piny kaka board mondo ging'iyo okenge ma ginyalo kawo. Kata bed ni ten sikul ni wach ni duoko gibiro keto ayanga bang' nonro maling'ling' nyiso ni kuom jopuonje 75 notimo penj e skundni mana jopuonje 2 kende ema oyudo grade no mar C-, ka modong' to ntieko grade no mar D kadok piny. Komachielo jopuonj kaachiel kod jopuonjre e skund sekondar mar Kamagambo Adventist ne obago nyasi mar nyiso morgi bang' skul otimo maber e penj maduong' mar higa mar 2023. Wamor gi duoko mane wayudo higani nikech nyithindwa nokalo ne wayudo min mar 8.4 ma en min maduong' miyudo gi skunde madongo. Moko kuom jokanye sekta mar somo dwaro mondo migawo mar somo koro keto okenge makare mar neno ni kuo mar piny koro dok piny kendo nono bende koro tim makare. Gima dwarore en bedo jadiera. Wan kaka Adventist institutions mano gima ne wagole pachwa chon ni kuo mar penj ok wanyal donje. Wach kuo mar penj ni ok wadawuoye to wang'eyo nodhi mbele. Nyaka sani jopuonjre bende koro ywak ni nono ok ne otim makare. Bende omiyo nyaka sani koro girem dwaro mondo koro kalatese koro rang kendo mondo adieri koro yangre. George Juma, Ramogi TV, Migori.